Kapodoni County noero ma Homa Bay jopiny ijiwo kata ikwayo mondo donje tije kata projects mabende nyalo konyogi yudo pesa kendo ting'o malo ngimagi e yo makare. Maendi en kaluore kod jagoro mar Rusinga Twin Self-Help Group Migosi Richard Odumbe Ooko, mabende owacho ni gisechako pith mar dhok mag chaka kod pith mamoko mabende gitimo. Bende gijiwo jopiny makono mondo donje pur kod pith mondo okony ngimagi e yo makare. Rhodes grass ni ne wapidhe tarik 22 dwe mar abich. Wasekae nyadi uchiel nyaka ne wapidhe, kendo kaka unene ni ka wakae to wayudo bales 100 kata ka rach to 80. Bel ka bel iuse nengo mar siling 200. Koro lumni osekonyowa kabisa, kendo sama wakae kamano watiyo kode e loso chenrowa. Members waduto bende tiyo kaendi kanyakla kaka uneno gitiyo ni endi. Wagoyo ne narigero kamano kabisa kuom lum magimiyo wa Rusinga Island kaendi ni, nikech lumni yande pok nobede Rusinga ka miyo sani waneno ka dho wadhi maber. To ne wachak wabedo piny kaka jo group mwaneno ni mondo wachak wapuri alot, bendo chako medwa income moro mwanyalo bedo ni wachak wakonyogo kendo mana weche mag pesa mondo wayud kaka warito dherwa to gi kaka wachak waloso kata lumbe wa mamoko. Koro ne wabedo piny kaka jo group mwachak wapura alot machalo kama. Erouru kamano. To ere gima alot no konyogo e kitigo? Alot no wause, cham bende wachame. Okonyo jo group sama ng'ato onge kata alot obiro ng'wede to dhi ochame. Okonyo familia magwa bende. Okonyowa kata gi nyithindo. Pith bende watemo pidhe mang'eny, okonyowa kata kwa ng'wede, wanyalo pogore matin. Wachulo kode kata school fee.